Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E korka kore, jatend Azimio la Umoja Raila Odinga to oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom nyiewo jood bura mobalo gi piny owacho e kinde puodho chike mamedo chwalo pek mar ngima e pacho kae. Odinga mane twak gi johera mag Azimio e gwenge ma Shamahoho osingo ni kweth mar Azimio ok bi dok chien e neno ni jo Kenya oyudo fuong'ruok. Odinga bende nochayo limbe Ruto e imbo mar Kenya kowacho ni ne en mar ketho seche kuom yango chenro mag tend kaunti. Oseyo chenro mar chwalo mbolea ma nengone oyweyo kowacho ni mbolea ok onego us ne jopur kaluwore ni piny owacho mar Russia chiwo mbolea go nono. Usiongeze ushuru kwa sababu hii punda imechoka. Wakasema wataongeza kwa nguvu, kwa nguvu tena, wakaenda wakanunua wabunge, wabunge wamepigwa mnada, wanapiga kura bila kufikiria. Gharama ya maisha imepanda sana, bei ya unga iko wapi? Tunasema kuna jukumu ya serikali ya juu na jukumu ya serikali ya chini. Kujenga masoko, soko ni jukumu ya serikali ya chini. Wamekataa nayo, wanataka wao ndio wanajenga soko, alafu Ruto ndio kuja kufungua. Unasikia hiyo? Kuleta kitu inaitwa industrial park ni si jukumu ya serikali ya chini, mkawa na pesa. Kujenga manyumba, kujenga manyumba ni jukumu ya serikali ya chini, wamekataa na pesa. Matibabu ni jukumu ya serikali ya chini, wamekataa na pesa. Tunasema hiyo, tulisema kama Azimio tutaleta 35%, 35% ya pesa itakuja chini. Ruto amekataa naye, si amekataa naye, anakuja tu sasa, anaingia kwa Ottichilo hapa, aende azindue zile miradi ambayo imejengwa na serikali ya county ya Vihiga. Tunasema shame on him.